ya pedha margi omako kendo jokanyo 43 mag kweth maundu mosebedo karocho arita kendo kelo luoro ne jodak ma Malindi. Obila olero ni pedha no otim kinde limbe ma kamanda mar obila ma Nam Chumbi Ali Nuno e alworano kama okwayo obila mondo med teko e kedo kod achijego machando jodak. Pedha no mane otim e gwenge mag Karimas, Soweto, Milano kod Migadini e tong' ma Malindi. Omaka achije 11 ma kanyakla midendo ni Wakali Mwisho ka gin kod simbe 14 michich ni gin mag kuo. Hii dunia imeharibika sana. Kanyakla